dabiro chal ka gima nyalo bedo gi pogruok mag siasa mosebedo kaneno. Gima nyaka wang'e ni tarik 25 dwe mar auchiel ne en turning point a governance and political discourse e Kenya ka. Mamano to across board. Obed ODM, obed UDA. Ok odhi bedo business as usual. To gima ne Ruto ne temo solve political problem. Mondo no strengthen base mare. To kata jo ndiko be no ndiko kawuono ni is part of 2027 election. Sama ne Ruto temo strengthen base mare ni. No ng'iyo ni ere ng'ama nya dhigo up to 2027. So which means Joma Raila oketo kanyogo nyaka ging'i mbele. Giwe ng'iyo piny ka. Ging'i nyaka mbele ni lemo gigo. Be ginya kelo lokruok e luo ka nyaka 2027. Be dhi contribute negi governance nyaka 2027. Mana number one. Koro sama ing'iyo ni no yier jomoko mokwongo Ruto no solve his number one problem. Manye en political mar kelo Raila cha mar no solve. And in fact en double sword. O solve to chako pave way ne 2027. Meno se chaka ng'wech. Ma jomoko wacho ni amerudi juu ya gari. But wan wawegi mbadi kodonjo kanyo. Wandai kodonjo kanyo. Jowa koro wawuo kijoluo. Weng'e uru ni is not business as usual. Kaka jomoko go kukuns megika wambe wago mekwa to the best interest ne joluo. Ok ni kakusiepa ne en ja Nairobi mandinge ni nyocha kwa wabiro Nairobi ka last year. Asebedo Western Development for the last 10 years. To kao Nairobi watere gwengewa bende. Kechiburo ng'iyo wasebedo accused wan kata ntie nyocha kawuok Kisumu na kuyi moro mosiepra ndege kabiro Kisumu gabiro Nairobi isani hata kama ukao ubro mana bet go Nairobi ka gigeche madongo to wan to gene kwa kao to gokinyi wadhi goda wachwalo go dongruok narratives go moko wadwar kendo and in fact Gen Z bende biro chiewogi sani is business as usual. Raila bose temoga by the way anytime modonje coalition government oketo joluo moko donje telo to question mwa penj joluo mokete telogo dongruok mage megi kelo ne joluo e gwenge wa mwa aye. Ok no kita kanyo ni bet Nairobi. Ere chwalo dongruok miss chwalo. Chaka 202. Raila was a minister. My roads. Eno won as a minister of roads. Roads mwaneno Nyanza te. Jomosa yiergi ng'ata dio maknu achiel. Kuom badi wandaye. Oyerwa poko yiergi pod nyaka puodh gi parliament gimi maino dongruok mag gimi maino bende because gin influence iwacho ni influence political influence. Those are political appointees. They must have political influence makonyo ke joka bende gi political influence ogidwa yie yani ni wakonyo jokenya te to kwani wan mano ketwa ni wan wakonyo jokenya to korwa konyo to dongmus koro mane gi nyaka wang'e. To machielo kendo ne wache in passing. Jogo mi cabinet positions are very tough. If they are not careful, to will halt them in 2027 election. Because sani brokao ka finance okti ti brokao ni ODM motimo nade emoketho. Ka inaji okti ibro wachi ni ODM motimo nade emoketho, which means ni gino bro affect gi even politically in 2027. So nyalo duone nyaka jomoko. Koro nyaka gibed careful kaka gidhi handle wechegi. To kaka CPM wacha dir ng'ama ng'e maber ni ok nyal ling en badi. And at least if the policies will not be working, Mbadi will be making noise. But any mistake more is not this one. Yeah, really. They will bear the responsibility. Sharon, ingi penjo mar ni to jawama no kuongo dhi to ai koro kendo koro wadhi ni to